Kamoro moro mantie jera malolo TV harwa kie makende ma Indian chero mar Kuku mar Wach mikelo ni kinde ka kinde kod anje Oloo Mbaka ka wuok e Oloo TV. Odiochieng' ma kawuono wantiere kod jatend migao mar weche mag pur ka achiel kod pith e kaunti ma Kisumu. Achiel ka achiel obro rango weche mopogore opogore ma bende luoro weche go mag pur ka achiel kod jopur. Abro mi thuolo mondo mi mosu kaito onyiso nyinge wadhi nyime kod chenro machalo kamar wa studio. Erokamano. Moso ganda mane Oloo. Oganda mar Ramogi moso ni misawa. An kanyinga iluonga ni Gilchrist to Okuom. Kora ane ma opwodha monda chunge migao mar pur, pith, lupo kod migago. Yes. Kisumu County. Erokamano ahinya. Jatelo arwaki kabisa Gilchrist Okuom ka thuolo mari mar biro achiel kachiel. Wacho ni chung ne weche go mag pith, pur ka achiel kod gago. Manyiso ni oganda dhano ok nyal tiyo ka ege ni nono. Miwa chenro ma un godo kaka Kisumu County ni oganda ma Kisumu weche mag chiemo, dero mar chiemo chal nade. Erokamano. Kalure sani kaka chakiga sani wagolo pur. Gima wadej go sani ahinya en pur. Ma wan tingni mag county waseoro oko. Sub counties wan ga beach matiyo. Waoro gi various sub counties Moroni. Waoro moro Nyakach, moro waoro Nyando, moro waoro Kisumu North, moro waoro Seme. Koro gipuro ne jopur. To wang'iyo pek manitie. Omiyo watemo go nengo ma piny matin ne jopur. Gipuro at siling 2,500 eka. Koro sani pod wadich gi wach cham kaka wang'eyo higa ka higa. Koro apart from pur be waiko chenro mamoko kaka kodhi. Wan gi kodhi mag bel mobiro miyo jopur. Wan gi fertilizer mobo miyo jopur. Kaito mondo watim wach food security maber. Wan gi chiemo kaka cassava gere kod sweet potato, rabuon kod muogo. Be mogo chiwo e sub counties duto mondo jobed gi chiemo at all times. Other than that, e wach migago kanyo, wang'eyo ni chiemo maonge matunda. For a long time jose chayo lemo. To lemo go be chuny wach. Both for nutrition tiende mondo los del. To kendo mondo olos pesa. Omiyo kanyo be warango very keenly as a county. Mondo wabo chiwo seedlings modhuro to sub counties mopogore opogore. Kaka koth avocado, koth maembe, amang olemo mamoko, koth rabolo, tissue banana. Wabiro chiwo gi mondo ji opurgi both for nutrition purposes and also for ohala. Erokamano ahinya jatelo, winji maber kiwacho kaendi wach mar tingni. Kaendi madwaro mondo mwadogi achiel kachiel. Wacho ni nitiere tingni abich ma un godo sani kendo osepog gi kendo tergi kuonde mopogore opogore. Inyalo nyiswa ni to jopith mage ma bende nyalo bedo kod thuolo mar tiyo kod tingni machalo kamagi kod japith moro amora nyalo golo kwayo mare mondo mitinga odhi otime. Tingni wage watemo mondo kony jogo ma vulnerable, tiende ni joma bet nyap lwet gi chuo. Omiyo ng'enyne watemo mondo wasir kod gi jopur ma small scale, small holder farmers ma target cham. Omiyo kalure gi namba gino sama peak period kaka December nyaka February ka wahero mana mondo giti ne jo cham ma small holder. Ok wahero mondo gidhi muko niang'. Ok wahero mondo gidhi mamoko ma commercial go sa. To bende ni concentrate. Nikech ka ng'ato nyisi ni udhi puro na eka 50 kata eka 10. To ma odiochieng' achiel onya puro eka 8. Tiende ndalo 2 puro ne ng'ato achiel kende. Koro wahero mondo waring piyo to wapur ne ji mang'eny. Pur ne ji mang'eny matindo tindo. Joma lwetgi bet kisebedo gi eka kata 50 tinya chima market rate. To be mano ng'enyne ok en cham. Koro kwanya siro kech be joma tin bedo gi niang' kata other cash crops. To ng'eny ji to puothe gi onindo. Koro emomiyo wa target jogo matindo tindo, dani cha, miyo cha, youth cha mondo duto ka ji opuro matin. To dependency onge ng'abo tegemea wadgi ahinya, at least ochak gi mare kata ka orundo joke to joke ka be igose niang'. Erokamano jatelo, nyalo soni to Kisumu County ma kori chung ne migao mochung ne weche mag pur nieri. Un kaka jo Kisumu en ang'o manitiere stome nyalo wacho ni Kisumu kaendi gima jopur marwa nyalo loso ahinya okang' mamalo manyalo medo yuto marwa en gima chalo kama. Bende nitiere cham machalo kama? Nitie. Kendo ng'eny. Mokwongo wayudo ni ng'eny gine manotimo kaka cash crop. Beto dok piny. To kidhi Nyando, idhi Nyakach and parts of Moroni.
kaka matoka aero mbei gire, rice is still a big income earner. Okonyowa e chiemo, to okonyowa e kelo pesa ofukowa. En mana ni kaka nye time, kaka jopur osebedo ka time, adiera ok wanyal siro kech ba ipuro dichiel e higa. Ka iti iling kata pesa no kinya kano ba jopur machielo. Koro mae mamiyo waluorore kama chuok. Mchele do kani nyapure kata diriyo to diere ka chak watiyo gi lopegi e timo gimachielo, wanya sudo mabor malo kaka wasebedo kwa time. Gimachielo be ma wan gi high potential en horticulture. Horticulture ka wapuro gi kopogore opogore. Koro wageno ni kata kuonde ma nitie mchele go, kogole tinya pur odhi horticulture. Opur alot kata mag kienyeji gi. Ma wa export oko, wachamo ba moko dhi oko. Suga, apoth, bo, dek. These are high income crops. To pok wang'iyo gi e yo mar ohala. Watime atima ma kamano kaito ok omiwa pesa kaka dwarore. Gimachielo be mowarango mondo wa revive en cotton. Cotton is a cash crop mane okotigo maber that time. Due to one reason or the other. To wagombo ni mondo en ni wachiere. En gima thurwa ka orwake, lopo orwake, iluongo ni black cotton soil. A very large area pod inyatime. Kaito ka osetimore bo take off maber, to wabedo kata gi ginaries moko for value addition purposes. Wang'e kaka Kikobi nodhi, to pok chunywa tho. There's still hope. Koro udwani mondo ka chenro maru kaka Kisumu County, to udwani mondo mi uchierne jo pith mag pamba giki wach niri e okang' machalo nade. En ndalo adi modwa kawo koso dweche adi koso higa adi mondo mi wach niri uchak uchier mondo oganda ochak odhi nyime kod sani kaka na asewacho before any this half of the financial year. Apart from wach chamgi moko kato wale foundation nikech budgetary constraints nyawa donje kor higa ma gigi kwa wacho no wadhi timo te sani gipogore gi vision manitie before koro moko ok donjre so as you are aware gine rumo giko June koro bang'e no kaka wanya chako gi ma forcefully ma wa budget for a number of the things kaka wagombo mondo timgi but sani cassava wango sweet potatoes wango wabiro chiwo kuonde magitime maber mondo sama waloko to wan gi chiemo moro modong wasiro kech to hala be watimo nade walos koro wan gi high yielding varieties mag gigo opogore gi machon mane itimo makamano machon ne itimo kaka kaka ne kuorgo ochake e kaka ibi donje to soda ero kana jatelo kana wachako to ni wacho wach mar fertilizer ni eri en wach ma ka jopur kata jopith winjo to samoro de gibed gombo owinjo mathoth e wach ni eri nitiere samoro kaunti nyalo wacho ni we wang'ie kaka wanyalo konyo mondo mayud fertilizer ma itiyo godo ere kaka uchopo nus mondo mi ukony jopith e wach fertilizer. Wach fertilizer wasenyiewo 100 metric tons tende 1000 bags mag DAP 1000 bags mag CAN kaito 1 several bags mag sulfate of ammonia koro magi wadwaro ni mondo wachiw week ma wachako ni wabo chiwe kapok kotho wang'e ni kodhio kaber week manyien cha wagino kamano koro week mwachimo ni en ma distribution ok odwa ni wachiw gi chon ahinya jomoko koyudo chon ahinya to patch gi loko wadwa no chiu fertilizer kod kodhi at the same time to gimanyo pod wakedo ga ahinya mondo piny olokre rateng ne wadwa no pur as much acreage ki jomoko bimiyo to kare kata kama nyo gole pur otemore nade onge kono wa encourage gini kare chakruok in pur koro wa pur jiduto pur so through various interventions wasetemo wan kaka county wapuro mago but nitie tingni ma achung kenda bi mose puro so much wadwoko ne gero kamano kuom mano to going forward wageno ni namba matingni mamawa biro medore mondo at least kata ka sub county ne nyayudo tingni 2-3 to do punguza wachna ero kana nya jatelo bro kawo yo matin Gilchrist Okuom mano ero en jatelo migawo mar weche mag pur ka achiel kod pith Kisumu kwa duogo to dhi nyime ka bende wado penjo ni to fertilizer michiwo ni ri bende nitiere criteria michiwo godo ang'eni mano e penjo ma ng'ato ochiegni penjo ma Indian Kuku mar Wach kod Oloo Mbaka.
kijara malolo TV wachako duoge thuolo mar ariyo kadiponi koka iyudowa maendi en Oloo TV anje Oloo Mbaka maendi en Kuku mar Wach. Odiochieng' ma kawuono wantiere kod mor mogundho, wantiere kod jatend migawo mar weche mag pur kod pith e Kisumu County. En gima luor makende mondo miye thuolo mondo miyo mosu kaito wachnu nyinge en wuon kaito bro dhi nyime kendo achaka rwaki jatelo. Erokamano nikwara moga moso uduto nokweuru. Nyinga Hon.Gilchrist fullbat Okuom. Koro ane machune migawo mar pith, migawo mar lupo, migawo mar jamni kod migawo mar migago e Kisumu County. Erokamano ahinya jatelo, wachaka rwaki kendo wagoni erokamano kuom kawo thuolo mari mondo iwuo kod oganda mawuok e Luo Nyanza. Jatelo maweyo kiwacho kar fertilizer kacha. Koro oganda moko nyalo penjo ni to bende nitiere criteria ma iyude godo kondo jopur duto tema nitiere Kisumu County nyalo bira to omo fertilizer machalo kama. Erokamano kuom wachno. Fertilizers ma wacho ni wan go ka wan gi criteria kaluwore gi pek ma pur pa sub county, but pod wahero mar nyiso jopur ni they may not be enough. Kaluwore gi budgetary constraints wan go to okoromo, omiyo ok nyalo romo ji duto across the board, but wapogo nitie towns momiyo Seme, nitie momiyo Kisumu West, nitie momiyo Kisumu East, Kisumu Central, Nyando, Nyakach kod Moroni. Wapogo gi. Nitie distribution kaka wapogo gi. Koro fertilizer wagi kwa flag off from the county gibo dhi sub county agricultural offices. Kaito sub county bo chiwo gi to the wards, ward agricultural officers mondo chiw ma to the jopur. Koro jopur biro yudo gi from the ward agricultural officers. Mano gibiro yudo mondo miyo kony gi weche mag pith. Jatelo samoro uwachore ang'eyo ni weche gweko mag kor lwasi to ok unyal bedo kod teko mondo mi uga kata u control. Samoro koth nyalo bedo ni olal malach ahinya. Bende nitiere chenro ma samoro tiyo godo kata mu advice godo jopith ni oyo sama chieng' rieny ahinya to maendi gimo nego beni upidho e seche machalo kama. Erokamano kuom penjono. Mokwongo en through our ward agricultural officers, what am advice the poor on which is the best seed to use and the how itimenango to mane challenge mosebedo go en mana ni ei pachwa ka nitie kodhi moko mocha kaka kwagoni sani wan gi bel modhaw jo mang'eny kwayo oduma kata kuma oduma ok time maber to pod wamoko omiyo pod en lweny mobogoyo mondo walok pach jowa mondo ging'e ni ok pidh ma nyadhi, awa pidho ma yuto. To pidho ma yuto ni ipidho gima timo maber kari. Mondo ibed gi paro molokore ni ka koro joma moko ka joma oduma timo maber kargi. Bo kele chiro, tibi kelo bendi ni e chiro. Kaito ineno kaka iloko mari pesa kata iloko mari oduma. Ok wakwer ni kik icham oduma. To demand mabel bwang'e ni base rising kaluwore gi benefits mag ma medicinal and nutritional. Koro over time wang'e ni mano biro lokore. Wach machielo en ni watemo mondo wa move away from rain fed farming. Wadwa ni wa concentrate on irrigation kabisa. Wa timo chenro makare mondo beda situation tie gine miloso malo e wi got kucha mondo wawuog from wach tegemea koth. Koro from gravity ko ter gine malo kalang'o kucha pod winjruok nitie kindwa gi Kericho County to kotimore to ibogo pi malo kaito koro duog gravity to o irrigate a larger area nikech most of lopwa thurwa ka gima chendo en pi to kwanya tegemea wach mar koth through and through mano wawuondore osefelowa to wabiro tiyo kode matin but nyaka wayud kaka gino. Mar adek en ni koth nyorowa kuonde moko kaka Kano to mwakano tin koro biro to nyorowa kaito odhi e nam te chako bang' samoro koro wadwa water reservoirs be wabed go water pans wadwa no panua kuonde moko waketo dipa ma pi biro bedong e aminga kuonde moko wabedo mashalo ma jodala jomier jogweng' nyatiyo go e wach luoko gi modho ma jamni. Koro wadwa ni wapogi kamago kamoko bathe kamoro nyabedo minyatim go irrigation bathe kanyo mondo pigni kik bed ni okalo ga kala kodhi kaito chak wadong' kama wantie.
kamano. Mago chenro ma un godo chenro ma un godo in place. Pero kama nya jatelo gima mondo wadwogni wadogi en ni Kisumu wang'eyo ni en alwora mar nam Lolwe. Kendo nam nitiere machiegni kaendi kodwa ok dang' wabed jok mabeyo ka ok wamulo wach mar jolupo. Be nitiere chenro moro amora ma un godo ne jolupo? Erokamano ahinya kuom penjono. Jolupo be ok wiwuok wilgo. Yes. Wayudo ni lupo en gima duong'. To kaka watime moselwarowa. To kwatiyo gi the same methods here in here out, pod wabiro hinyore. Sani nitie paro moro ni nam tiyo kugolo rech. To rech gi wane motiyo gi ok wan disciplined. Omiyo watiyo gi lupo moko winjore, for instance. Wakawo net ma mako nyaka nyithi rech. Kaito wageno ni rech bodongo, gidongo kanye. So one of the ways ma reducing pressure on the lake ma kwa kendgigo, wadwa introduce fish cage farming in specific beaches. Kaka Kaloka beach iseme, nitie gi pi maler kendo matut. Wadwaro ni mondo wa support youth groups kod women groups mondo kaka digi acquire cages gi fingerlings mondo gipidh rech bang' dweche moko 6-7 to gika rechgi. Rechgi warango go not only the local market, to warango go nyaka international markets. Nikech ndam gine Lake Victoria wan go to pakana gi pounded. To pounded ni watiyo go mana waneno makandege lor kendo chak wuok to giri modhigo to onge. Jopur maluora kanyo jolupo go adima geno idho ndege. To bo bedo morgi ka giri gimoro idho ndege. Koro through fish cage farming wabiro yudo quantities moromo wachamo kendo ma wa export. Maindi chenro ma un godo ne jolupo. Wan go ne jolupo. Machielo wadwa ni wa empower gi. Nitie iyudo ka challenge ma wan go kata mamiyo kata weche moko go timore seche moko gibedo compromised. Nikech joge ma yiero gi jok malupo gi giko kowinjore gi ema yiero jotend beach management unit. Koro samoro enforcing gigi bedo matek nikech oduodore. Koro watemo empower gi mondo ging'e ei pachgi ni gini nego gi ok konygi. Sizes mar rech matindo gi en gi ripple effect ma pod medo mana thiro gi. To wadwa ni empower gi through trainings, through trips mokwanya tero kata oko ne kaka itimo kuonde mamoko. To bende nitie jogo mosewuoyo go private investors ma mondo set up fish processing plants e dho nam Mbaka ma produce fish feeds, to produce pidho fingerlings, nyithi rech mamarwa ka ma from research watimo go ka. Kaito jogi be bo process tende no timo value addition kapok watimo nade pok waoro loka. Komano be wan go ma wabo incorporate jolupo go mondo gibed empowered. Erokamano jatelo, agoni erokamano kuom chopo. Inyalo nyiswa ni to ang'eyo ni sani koka ne donjo e migawo machalo kama indi Kisumu ne obedo sani koro kod sirikal mar ariyo koro ne oloke. Inyalo wacho ni to higni 4 mabiro ineno Kisumu kanye in terms of agricultural activities? Agriculture duong' ahinya emomiyo ang'eyo ni ting' momiya pek. But an gadier ni I'm equal to the task. Agriculture contributes a big percentage of our GDP, both nationally and county-wise. Gima wageno ni kotimore kaka wadwaro ni we are in constant a manifesto ma professor ni wawuoyo at length about gik magombo timo. Agriculture gik milose factories mang'eny gin agricultural in nature. Wach chak, wach fruits, wach ang'o. Koro magi wadwa ne watem. To wanyamana timogi with some discipline. One, wakwayo kaka ne wachiko. Kao budget nyamedore. Malabo declaration nitie mane countries owinjore ni 10% of their budget both the agriculture. To matina ahinya mosetimo. Kisumu County nyowan about 4% in the previous budget makoro rumo July ni, June ni. To wagombo ni wachore within the first year kata kodhi to abere kata to aboro 2018 2019. This would enable us to do so many things, including kama nyao osebeda ahinya en kar extension officers. Ji ywak ahinya ni to jo agriculture go kwane to kwanya neno gi ka gin empowered. Ok wanya neno gi ka bit wi gorofa ka
fourth floor kanyo to agone gi simu ni to be ni dhi to be idhi to onge kaka ka facilitate o ka facilitate koro bedo matek koro wadwano empower gi wa facilitate gi mondo kidwaro results from gimimiye. That is another way mar chiro agriculture. Extension services was one thing. Wadwano walok man ka komedo dhi. Wadwaro no diversify pur. Kikwa pura cultural crops kaka nene. Oking'eni kata wachi pidho cham sami igine to wach golo kodhi tende no rwako cultural practices ni sami golo kodhi nyaka te machela riede ok mani sewinjo koro watu gole from those cultural things to warange kaka kilimo biashara gima itimo mondo nyuol pesa okel chiemo for food security to kel pesa ofukwa mondo nyiew go gigo moko wanyal bedo go thuro but as much as possible moko bo timo through legislation mondo wa protect our local produce kaka fresh produce wagolo mang'eny kaka e puothe kaka nam to igere tiyudo ni local supermarket samoro ok ohero gi koro there's an due advantage ma joko yudo over our own koro moko tinyalo through legislation wabiro kwajo county assembly mondo konyo to nitie moko makata be going forward kata tada be samonya konyo mondo paro lokre onge kaka ilochi nyabiro koting'o mwandu opong ka itiwuok gi pesa idogo ibe nyaka nyiew giwa ibe nyaka gibika ka pesa ginyiew mwandu gidogo ka mwandu ibe dogo ok mana ni une misiki uso ni pesa okonya export pesa ma wabe watin go kama na nyatelo Gilchrist Okuom aye wan kod jatend migao mar weche mag pur kaachiel kod pith e Kisumu agoni ka wan jatelo kuom biro mana ka iwacho ni in ng'ama in kod geno kuom in iwuon kendo iwacho ni nitiere kod nyalo ineno ka Kisumu biro bet maber wachni mogik ni wabed jomohore wamora ahinya kuom duogo ma profesa manyocha dende late matin to waduoko ni Nyasaye kamano kuom timonwa hono boduogo bakoro kuodo wija chien kaka koro duogo no to kaka no chiko cha gi team manyo oseketo in place tich dwa tire ji obed gi geno mar ariyo waduoko ne profesa kamano kuom yiera kind joma moko mondo miya thuolo very confidence in me mondo amak with wirwath agriculture is basically everything. Koro kamomiya ni I cannot let Kisumu down. Amiyo Kisumu geno. I won't let them down. Abotiyo gitekona, giriekona mondo together wabed food sufficient. Lit na hinya kaka wacho ni otada nyadonje. To en gima otada nyadonje diet ni wa export pesa. One about 230,000 households. Ka ot chamo siling 100 odiochieng'. Mano king'eni million mobao. To ka milionde gi ng'eny gi chak dok mana kuonde moko wanan waendelea nade emo mia wacho ni nyaka wane ka kwa protect jowa nyaka wane ka kwa balance through jowa ma trade wapo nena ne kata legislation moko ma de walosi mondo o protect jowa youth tiyo matek to chak mondo girgi ne supermarket onge to bende wadwani mondo wanyis kata johala ni this is part of the reason momiyo jowa jomerema ahinya kochopo to gigi to bedo mayot ne jogi one gigi ok kauka kokata kaka supermarket okawach na jiwo mondo gito to timore one of the reasons is they don't have any ownership ownership nyabiro through gigi bet kanyo kanyi olo skumbi ka okinya dhi toka kendo nikech geno ni kouse e kimiyo okinya dhi toka sama ineno ko wadu moro chiemo kanyo omiyo kata sama gi employee be wagombo ni through legislation obedie mondo jowa moko bedi ntie duke moko madongo makidhi to kata staff meeting ginya wacho gi dhok moko okaluongo nyingi talk meet gine staff meeting official to ang'eyo ni ginya bedo ka gikoroga dhoggi tiende ni gina dhok moko lilo to joka onge koro mondo gin corporate mondo konywa jiwo kwe madala ma Kisumu meanwhile kwa jowa wabed dhika kodheni onge luoro things are in control but kikwabed jomerima
kawa chiemo moyieng to ng'eni mirima no dhi dok piny. Sama midenyo ema medo mirima. To kwa kedo gi midenyo to mirima no biro bedo. Agoni rokamano Okuom biro achiel kachiel kendo wuok kod oganda wa iwacho weche mathoth ne jopith kaachiel kod jopur kendo wacho ni gima duong' mokalo en ni jowa bende nyaka jiw ka giloso mwandu margi ka gineno gi kiuso gi e magawa kata uso gi e dukni moko mano kelo mor ne gin mondo gin bende giyud uso ok giyud yuto. Ok en gima kare ka inyalo ger gik madongo dongo kama intiere to onge ng'ati moro achiel manyalo kelo ni gima ichamo e ot kanyo. Agoni rokamano ng'enya jatelo Okuom biro kawachako thuolo bro luonge Oloo TV mondo mi watwag kod oganda wa. Maendi en Kuku mar Wach kod Oloo Mbaka oritu masani.